Ne oloyo Mukuru combined finals mag 2K mag Sakaja Super Cup e tugo motisi kaka Slums Derby e finals mag sub-county member Kasi South e giko dira ma urumoni. Wesley Momanyi, Caleb Abuga kod Samuel Kigo gi Jean Mohuma gi Daniel Mutinda ne oyiengo net ne Creative Hands. E gwenge mag Embakasi West, gola chiel manolo e sula mokwongo kod Joseph Odulo ne omiyo Molem loch mar 1-0 ka giloyo UEFA d'Espanyol. E gwenge mag Makadara, Lakisama Sports noloyo team mar St. John's gola 1-0 gol manoloyo dakika mar 29 gi jatugo Levi Odede. E gwenge mag Dagoretti South, B13 ne oloyo Riruta 105 gonde 2-1. Tugo e kinda kuonde chung od buche gi ibiro bagi tarik 29 kod 30 mar dweni. As a federation, it has given us quite a good challenge because we need to do more in terms of how we can support the grassroots football. You can see what the governor has done and the kind of football that is being played here. That incentive that is making the boys to push themselves. So I think it's been, so far it's been quite a good tournament, and we hope to continue with the same spirit.